Ramogi TV, Nairobi. Nonro moko kawo koa e ringre japuonjre mbalariany Rita Waini mane onegi e gwenge mag Roysambu mondo otimnegi nonro. Mae tok nonro mar bero mane otim kod jabero mar piny owacho Johansen Oduor yango matut ewi nek mare. Laktar Johansen Oduor wacho ni kaluwore kod chal pien del Waini ne olalo remo modhuro. Kamano bende wacho ni ne ong'ad ringre ne koti kod msumeno mar ng'ado yien ka ng'ama ne onege bende notemo golo kokene. Omedo ni ne onge ranyisi ni Waini ne oyware gi janek mare manyiso ni chalo ka gima ne omiye sum kapok onege. There was disarticulation of the body at the neck, and the head was missing. There was also disarticulation of the body at both legs, whereby someone cut the femur, head of femur, clean, so that now the legs were apart from the trunk. Other than that, she looked like she's someone who had lost some significant amount of blood, but this could have been after death. We've taken samples for analysis. One thing also we saw is that this person who did all this also tried to clip up the fingernails for reasons which I might not be able to know. And to us as scientists, when you see fingernails clipped away, we think probably it's a person who tried to hide evidence, so that now we are unable to get his DNA from this victim. Kapod ntiere weche mag nek mag nyithindo manyiri